Jopuonjre yudo midhiero mar chope sikundegi bang' yweyo mar dier tam kata midterm yangore ni yuto kata yudo nyamburko matero jopuonjre sikunde nobedo matek kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Weg matatu moko kuom gwenge nomedo nengo wuoth gi atamalo 30 mar chopo dwaro mano mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo rocho ohala magi. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyowa ler mathoth. Etesend nyamburko e boma ma Homa Bay kod ma Migori, jopuonjre chapni mar idho nyamburko ka gidok e sikunde mopogore ma gisome bang' bedo pacho e yueyo mar kor tam ma okawo juma achiel mangima. Jonyuol ma bende nowuok kod nyithindgi e udi ka duokogi e sikunde ma gisome chunygi dang'ni kaluwore gi nengo wuoth ma omede ka opim gi kinde mane jopuonjre dok pacho e yueyo machuok mar kor tam. An kwayo mara kaluwore gi ngima moidho. Akwayo sirkal nikech kasa ni fuel noidho ma mondo mi andho mi chopo Homa Bay en siling 500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500. Ok ang'e kata kaka na chopo gi nyathi na skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Kora kwayo ka fuel nyalo dok piny na sirkal ka winjo ka to jopiny ywak kata raia ywak manogo ko moko bedo mayot no ahinya kaka wa jonyuol ahinya kata kwa biro kaka sani koro one stage ka wakelo nyithindo mondo dok skul sama wuoye kani an go wadwa masemo Eldoret ni wakelo ka geche opong' kendo wan gi jam makata kumineno e toke kani nyithindo pod rito mwakia ni ang' ne gidhi sadi to kata mana weche mag wuoth bok yot nekech kata mana feyo medore mopogore kaka nyuma pare chien kucho. Ka nengo mag gigo ma ochuno ma jopuonjre dok go e sikunde ma gisome bende giywak ni idho malo e dukni maonge kaka ginyalo konyo nyithindgi e sikunde yo mowinjore. Nyathina ni Kisumu Boys to ka dhi e supermarket tayudo ka bech gik moko idho madhiera ndasi na an gi siling 10,000 achalo mana taka mbele jo supermarket gik mang'iewo thin kabisa ne nyathi. Omiyo wawinjo matek wan jonyuol kweli wawinjo matek sana wakwayo ni sirkal marwa president marwa Ruto one kaka garama nego waka. E seche ma jonyuol to ywago pek mar ngima kod nengo wuoth ma omede, riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay ne obedo koromo margi kendo ng'ado mar medo nengo wuoth chakre kawuono kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Kawuono wabedo gi bura kendo waamua ni wadwa ni wamed fare mar wuoth kaluwore gi kaka sirkal osemedo wach mar usuru e mafuta. Yudore ni mafuta komedi to gik mang'eny kata mwatiyo gi mtokni wa be nengo gi medore. Pok wamedo be nyaka ne chakre 2019. Wasebedo kimedo mafuta pile to po wan kaka jo matatu pok wamedo bei. Koro sani gima nochuno ni mondo wamed bei en ni omednwa go malach king'iyo 16% en percentage maduong' ahinya. Koro chuno wani nyaka wamed bei kendo wakwaya ni abiria wa be mondo nyaka koro rumia wa nikech iyudo ka most of members wagi gin joma nigi loans. Ofiswa kama wabede ywak nitiere jo tich wegeche ywak ne nitie no winjo ywak en moro an wadhi ofis sako mabedo kod gi piny mwa discuss gini kaka en kaluwore gi nengo mafuta spares magari gi gima jowa be dhege ot nikech wan gi families kendo mata kata jogeche jotendo be nyaka bed gi moro mwamiyo gin at the end of the day. Bende weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Kisumu kod ma Migori okone jowuoth mondo oikre nikech sani koro chunogi mar medo nengo mar wuoth e apeni mopogore ma gitiye bang' ka piny owacho medo osuru nengo mar mauta gi atamalo 8 ma koro chwale nyaka atamalo 16. Chon nyocha wakawo Migori siling 700 sani chuno wani wakete 800 to tamo jawuoth kaka gol koro chando ahinya gi jawuoth. Omiyo wawinjo matek ahinya koro wakwayo sirkal kanyalo opunguzwa na maisa matin kech wadwa wakawe 800 jawuoth pod wacho no gol 600 koro hinyo wa kabisa wamede nikech mengo mar fuel medre koro emomiyo chuno wanyaka wamede. Wan matek kabisa kaka transport sector ok odhi kodwa maber nikech fuel omedi fuel ni malo kabisa. Bang' bedo e yweyo mar kor tam kuom thuolo ma juma achiel mangima, jopuonjre kod dok ayanga e sikunde ma pacho kaendi e seche ma jonyuol to ywago kaluwore kod pek mar ngima masani koro e yedhe pacho kaendi ka jogo eko manie sekta mar matatu to wacho ni chuno mondo koro gimed nengo mag wuoth kaluwore kod nengo mar mafuta mani malo e pacho ka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.